Ramogi Karchun Jaluo Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Piny owacho ogolo omenda maromo bilion 22 makoro biro konyo siro chenro mag somo mag jopuonjre skunde pacho ka. Omenda no ma idendo gi dho ngere ni capitation mar tam mar ariyo ma en kolure gi jatend migawo mar weche mag somo Gamba Migos bende wacho ni omenda no koro dhi konyo chwalo chenro opogore mag somo. Omenda maromo bilion 11.6 kuom omenda no ne oket tenge mar siro somb jopuonjre mag skunde mag day kata day scholars, ka bende bilion mamoro maromo 8.9 bende koro sirikal oketo tenge ne somb jopuonjre mag junior school, ka omenda machielo maromo bilion 1.37 to ne oket tenge mondo mi okony chwalo chenro mag somo e sikunde mag primar. Kata kamano, agulu masiro chenro mar somo mag jogo moyiedhi kata special need education kiti bende ne oket ne tenge omenda maromo milion 118.8, ka jatend migawo mar somo Gamba Migos bende ojiwo jopuonj madongo mag sikunde mondo mi gine ni gitiyo maber gi pesa no kendo jopuonjre ko bedo kod ng'ikruok moro amora kotenore kod weche mag somo. Komachielo ni komiti matayo gucho omenda ma dongruok e kar chung' od bura ma Ugunja mayudore e kaunti ma Siaya bende ne oketo tenge omenda maromo milion 13.2 mar basari, ka bende mano biro konyo siro somb jopuonjre maromo 1,470 mag mbalariany kod kuonde tiegruok e gwenge ma kono. Kane oloso e ofisegi e kinde bende ne gipogo basari ma kamano, jakom mar agucho omenda no Bernard Omolo Were ne olando ni kwan omenda maromo milion 43 osegol e omenda ma higa 2024 kod 25, ka bende ma oriwo omenda maromo milion 27 bende ne oket tenge kinde mokalo chien ma konyo siro somb jopuonjre mag sekondar kanyakla kod sikunde moyiedhi kata special schools e gwenge ma kono. Jojamolo chiwo ler mathoth e wachni kowuok e kaunti ma Siaya. Kano wuoyo e kinde mane gichiwo ayanga bursaries mag jopuonjre mag mbalariany to kod colleges, jakom komiti mar agucho muom mar NGCDF pa Ugunja kuno Migosi Bernard Omolo Were nofulo ni e hik omenda ni gisechiwo bursary mar siling milion 43 duto koriw. Ipok mar bursary mokwongo ni wachiwo omenda ni secondary schools kod special schools mane amount to about 27 million. E migawo mar mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo, jopuonjre 1,742 nochwalo kwayo margi. Kuom kwayo margi, jopuonjre 1,470 noyudo sir mar omenda no, ma total pesa mane giyudo is about 13 million. Mani en atamalo ma 84 ewi mia. E hik omenda ni total pesa ma odhi e bursary in about 43 million. Migosi Omolo Were oluwo ni koweyo weche mag siro somo, bende gin gi chenro mar gero kuonde tiegruok e yor lony manyasani e ward ka ward manie kar chung' od buchgi ma Ugunja kuno. Wan kod digital hubs ma wadhi gero within the constituency e 3 wards. Wadhi chako kod ma Ugunja ward ma already tender process osetim kendo the contractor will move to site very soon. The other 2 wards wabro keto gi a proposal marwa in the next financial year. Nikech this is a requirement kalure kod guidelines mo ministry my information communication and digital economy. We must have digital hubs to help us solve the problem in unemployment within the constituency. Jakom NGCDF ma Ugunja no bende olero chenro magin godo mar ng'iewo geche ne sikunde 3 mag secondary e hik omenda mabiro mar higa 2025-2026. One code other developments mwatimo within the constituency. There's a flagship project one go Dr. Ido Dinga, which is a 3-story building. Currently it is on course. In security in this financial year, Wadhigero assistant chiefs office Tingare East. What days gibilo go to climate mitigation, into schools must benefit, a pedoyen, water tanks, and harvesting the waters. A he commandani, what the new buses a day, 3 wards. Ugunja ward, what this new bus, Nungunya Mix Secondary School, Sigomre ward, Tingare Secondary School, the other bus, then Sidini ward, there's Mudiero Secondary School, must benefit. Magi owacho ka jogo manoyudo sir mar bursaries go koko telnegi japuonj maduong' mar kar tiegruok e weche mag thieth ma Ugunja KMTC Migosi Moses Konje noduoko erokamano kendo jiwo jopuonjre manyocha ne otiego klas 12 mondo donje kar tiegruogno. Since the commencement of the training in KMTC Ugunja, we have been having a lot of support in terms of financial support of our students in regards to payment of fee by the NGCDF Ugunja. And I want to thank them for that. And with this opportunity, I also want to advocate for the students who have just
qualified from secondary to take opportunities which they have been offered to apply for the various courses that we offer at KMTC Ugunja. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ogai mar jatend migepe Musalia Mudavadi koro wuok kokeno dok ne dhok mar jatend piny Libama Tanzania Samia Suluhu ne otiyogo kolore gi meko mar jaked ne ratiro mag oganda e pacho ka Boniface Mwangi e piny mar Tanzania, kama bende Mudavadi onenore ka gima koro siro lwedo Suluhu ka owacho ni chal ka gima Mwangi ema ne odhi odonjore gi chenro mag oganda mawuok e piny Libamba mar Tanzania. I think there's some truth. Let us face a few facts. The level of etiquette, the level of insults that we see bandied in Kenya, even though we have the freedom of speech, is sometimes going overboard. I'm agreeing to some extent with what she has said. She has said that she's unhappy, and she says that because they observe what we do here, okay? And that is why I said I will need a little more time to get more evidence into the details of the operations, because there are incidents that have happened, so we'll pick up and get the facts. To the point of saying whether we have displayed decency, I'm not talking about the individuals in question here. She's talking from a general viewpoint. If it is a general viewpoint, I think she has a point. Weche moko nyakwar mogi en ni jodak e kaunti ma Homabay onyis mondo mi koro bed motang' ahinya koda chudhe moko masani koro osewuok kaluorore katiyo gi nying jaod bura mar kaunti no mano Dr. Joyce Bensouda ka bende giwuoro jopiny ne gikonyogi e yudo yore moko mag tudruok e weche mag omenda kawuok e apisi mar Bensouda. Dr. Osogo ywak ni nitiere jomoko ma koro sani luorore e kaunti no ma Homabay ka koro giwuoro jopiny ni ginyalo konyogi e yudo basari, tenge mag pi kaachiel kod chenro moko mag omenda kawuok e ofisno. Kanyo loso gi jofwambo odiochieng' manyore boma ma Homabay, jatelo no kata kamano nonyiso oganda gwenge makono ni onge kod tudruok moro amora gi achudhe ma kamago kendo koro gibed motang'. Kama ne onyisogi mondo mi gikaw thuolo mar chwalo lipot machalo kamano e tesend obila ponono ni nitiere achuth moro amora ma dwaro mondo mi okaw pesa ne yo machik ok opuodho. Olero ni achudhego tiyo kod nembni ma opogore opogore mag simu ka giwuondogo jopiny. Mamoko kuom nembnigo ne osekaw mochwalo ne County Commissioner ma Homabay Moses Lilan. A launching matimo tasaya ma the office of the woman representative nigi nyasi e county ka officer osefwenyo ni wan gi con men and con women magone ji sime left right miriambo mag jogo ma timo mibadhi e yor mayo jo Homabay county pesa gi nyinga kata gi nying jotelo mamoko. Bensouda dwa ndiko jopuonj, odwaro pesa ariyo. Bensouda dwaro tangi, dwa pogo tangi, chule $3,000 mondo mi tangi. Bensouda dwaro basari, kele $2,000 mondo mi form. Adwa wuoyo gi jo Homabay county adimba kenda yanga. Onge hongo kata ndururu migolo officer for any service delivery. Basari wachiwo maonge kata mana pesa migogo photocopy form. Omiyo ng'ata mugolo pesa ne ni ng'ato gone sime ni miya pesa mondo ndik nyathini e basari. Wadwa kwedo in the strongest terms possible ni mana miriambo mangamangar kamano koyudi to mjo benitere jela. Jo mariambo gi nyinga na ndiko jopuonj kendo dwaro pesa okan Teachers Service Commission. Idara muyiene ndiko jopuonj gin Teachers Service Commission. Asegoyo report kendo County Commissioner Lilan nigi nembni mang'eny ma an owuon ase forward ne maji orona ni namba ni nokwala. Many gi mondo mak gi mondo ket gi ayanga. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jagoro mongirore bad migawo mar arita Dr. Raymond Omolo bedo onyiso jood bura malo kaachiel kod jood bura mag Senate mondo mi koro gine ni giketo motegno chike ma thurka kendo gine ni chike go iko bedo makare seche gi ma koro piny Kenya medo chwalore nyime kata ng'ala mambele koluwore kod weche mag lony manyasani. Omolo wacho dwaro ni tie mondo mi koro rid motegno chike ma oseketi mondo mi koro gi odonjre kod wach lony manyasani ma wach ne sani koro medo dongore mokalo kaachiel kod dwaro yor minyalo tigo midhiero moro amora ma onyalo kelo. Ne bendo yango wach tich marach gi masinde mag kompyuta kod chike mag rakruok gi weche njore mag cyber kata Cyber Crime Act ma bende ne ochuogi higa mar 2018 kanyakla gi dwaro mantie mar ting'o malo okenge mag rakore kod buche mag tiyo marach
gi masinde mag kompyuta. We have existing laws which were put together a while back. The Computer Misuse and Cybercrimes Act was enacted in 2018. That is already more than 6 years, actually 7 years. Between then and now, a lot of things have changed, particularly within the technology space. And more, technology has become a very useful tool in terms of communication and innovation. There are those who, for lack of a better word, are not using that space positively, and we need to relook at some of the laws so that then we are able to strengthen, and also looking at what is happening in other jurisdictions so that we are able to control hate speech and crime. So that is one of the issues that I spoke to, and it's only parliamentarians who have the responsibility to make laws. We know of cyberbullying. There's a lot of things that are happening, most of it very positive, but then there are also negative elements which we still must be able to deal with, even as we benefit from advancement in technology. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jadak Masuna East Sub County kawuok County of Migori ywak mokalo kolure gi medruok wach mag kuo mag dhok e gwenge makono ka koro gidwaro mondo mi apisa magarita otim mapedha mar kolo oko joku dhok mosebedo ka chandogi. Kane hotelne kod Samuel Otieno bende ne giwacho ni giselalo jamni mathoth e lwet jokuoge e gwenge makono ka mogik to nyotimore Otieno ma tarik 20 mar dweni. Bende ne owacho ni dhogi 5 ne okwal dir Otieno no, to kata kamano ne gilawo dhogo mane giyudo adek kende ka riyo moko to jokuogego ne ochuo lalgo miru. Kolure gi okang' ma kamano gibende ne gikawo thuolo mar ne dhi e dala gi achijno mane gikawo dhok moko 2 mondo mi koro anyuola gi achijno olombe mondo mi oduok dhok 2 mamoko mane olalgo. Ka olure kod bedo ni gisebedo ka giling ndalo mathoth, gino bende koro miyo weche makuo mag jamni giwacho ni odwanya e gwengego. Koro nokwal dhok 5 to walawo dhok nyaka Kuria kamoro ni Kugitim. So far waduoko dhok 3 original, asto wachako wakawo dhok 2 e dala mar kijana mane kwalo dhok. Koro kwasebiro gi dhok mwagiko nyaka dala, police officers mane wayuoro orido ni dhok mane okaw extra moko momaki go ni mondo tere kambi. To pile bedo ga gima lit kotere dhok e kambi momaki extra go, ka kinyi dok yudo ka jokuoge ka oseluorore ochulo pesa kuom polise ka asti chak imiyo gi dhok. Koro kawuono ne jopiny oramo ni ka tek to giyie rito dhok nyaka chopi kel mak original koka mano wamako gi iduoko. Kabende John Odera ma bende jadak e gwenge makono to ne oywak ka owacho ni jamgi ma ikwalo osebedo mana kadhi e kaunti ma Narok kaachiel kod gwenge ma Kuria East kod Kuria West Sub County e kaunti ma Migori. Okwayo apisa magarita mondo mi oyie odonjre e wachni mar rakore kod achijego ma owacho ni osebedo ka koro tieko jambgi. Nagombo mondo apenj county commissioner, ang'o momiyo gini osebedo katimore pile pile? Ikwalo wakaluodhi Kuria. No day ma waselawo dhok ma wayudo dhok Kalang'o, wayudo dhok i Kaluowa, wan ikwalowa pile, dhok dhi Kitimo, dhok dhi kia Maetha, dhok dhi kia Kuria. Ne wagombo mondo owuo gi county commissioner, kama itawezekana utemia matek mondo isimamishwa na weche mag kuo mondo mikuo matimore e hapa Suna to kod Suna Sagek orum. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Giko weche manyien Adimba nyakwara mogi tudri gi nyakalo ne ka ng'oromo saa 7 thuolo machielo mechaki biro winjo weche manyien Adimba. Magone matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Mondo iyud tamanio langu kaka skiza tune mari D *811*414#. Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake, atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Mondo iyud tamanio langu kaka skiza tune mari D *811*414#. Jo Western kod Nyanza region, Galana Energies owamoni dweni dhi mbele maonge chidhi nadi mora amora. Ka inyiew 6 kg Galana gas, ibiro miyi mogo ma 2 kg nono mangi chudo mora amora.
To inja gari, matatu, jogo madhi safar mabor, road trips, un be we oko wil kodu. Wan kod Enoch Vulcan, ka inyiewo 5 liters Enoch Vulcan, wabiro medi 1 liter nono mongi chudo moro amora. Jo piko, maendil mayom, manaka Enoch Protect 40. Nyiew Enoch 40 mondo yud fuel voucher masling 200. Podi ritango, chop Galana Energy stations matima chigni kodi mondo yud ber. Wan kod fuel, lubricants, gas, mogo e kinde mich mamoko. To maduong' moloyo, wan kodi. Bende kiki kos thuolo mar romo kod jolendo mag Citizen Radio, Ramogi FM, Egesa FM, e kind jolendo mamoko misebena bedo ka iwinjo to pok ineno e road show maro maduong'. Parni ofani nochakre tarik 19 to bi nyime nyaka tarik 21 dwe abich higani. Galana Energies, 25 strong. Keep moving.